kachiel koda wach madiwach kotenre kod welo mano mar Mohamed Wasame. Erokamano Sharon kendo moso jokanyanam no yawre kendo warwako uwe chenro makawuono okinyi. Kagolo dhoga e wach madhi mbele mar Wasame. Gima nyaka wang'e ni Kenya, as much as no democracy and the judiciary and independent, to ntiere hands invisible, wacho ni invisible hands mag state appointments mang'eny. Kaka nyawadwa ma wakili be osewacho kata gi nyawadwa ma siasa ni mare no bedo mayot because ineno ka sama nitimo interview, although qualified, no we are not doubting that, and qualified, panel. So gima miene ma wakili bende wacho amba acha ko reinforce watch political inclination ma Mandera, and therefore ko they go matut mochuko sama koro lo chako dispense tijene to cases ma Mandera obiro ingeni odhingie gi wengi arira nito odhingie jo Mandera political. So kaka nyawane bose wacho bungeni systems benegi invisible hands kaka Supreme Court and kama duong apex duong ma sirkal the system nyaka ngeni en ngagi na mabet keto katwa kigen kanyo nikech no chungne president na ni mondo ngeni nyaka kata ngat president owe but ngamane system duaro to nyaka ne dito because democracy obedo ga visibly guided chune gi kone especially my state so wakwayo ni kod apod ni president appointed to tea with a lot of speciality ne jo Kenya to moso questions Marco Sebito Mandera County. Erokamano ahinya kata kamano bang' welo mar nyakorom gajwang' pat ni nying makamano nyaka chwal ne jatend piny mar mondo mi oket koke bang'e